Oimore nyakora jonga ka othwol ni marwa kie chenro maratil wantiere okang' mokwongo kamweko ni weche manyien mago motuche pacho ka gwenge wato kod bombe wa entari kapar kod abich dweno marabich gana 2022 kod ariyo waikoni mathoth kod sani koreko kod mago mag siasa kama bende koroto oseng'ere ayanga ni Rigathi Gachagua ema koro duond kata riwruok mara Kenya Kwanza oyiero kaka jalup William Ruto elaro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Sitego godo bende koro wantiere gi azimio la umoja kama kineno kato mailuongo ni alama no mar penjo kogi kinya koro mga jwang wadhi ng'eyo ni en ng'ama dhi bedo jalup Raila Amolo Odinga elaro kom tend piny Kenya e yiero mabiro mar dwe mar aboro kendo ka odhiambo makawuono ka en ratil ng'eyo maber ni en chieng'no mabende VOJ mano Victor Juma oikore yo makare mar bedo kod twak kaka wuono dhi bedo kod wende mano Dan Kana Ojwang Kanyakla kod Odoyo Owidi gidhi ng'eyo wechego mag Rigathi Gachagua bedo ni oyiere kaka jalup jalar kom tend piny Kenya riwruok mar Kenya Kwanza dikelo dongruok ne riwruogni koso oyo mano idhire twag ne kuna mga jwang to mokwongo wang'iye thuond weche. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Oganda jo Kenya koro gikone oyango ni Rigathi Gachagua ema dhi bedo jalup William Ruto e yiero mabiro. Na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town. Jatenda azimio la umoja Raila Amolo Odinga osingolando jalup ne odiochieng' makiny. Obila timo nonro wi nek mar japuonjre moro manyone gi kaeto ringre Ojwang' e bunge man machiegni gi boma ma Kiambu. Machiegni nyakora mga jwang' e chenro ni maratil nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Belinda Dhiambo tudi kodwa e namba marwa tema chuok menari adek auchiel nono wachako kod mago mag siasa nyakora mogiko ma siasa koro chomo ng'iende bang' jalup jatend Kenya mano William Ruto landa yanga ni jalup ne dhi bedo ja od bura mamathira Rigathi Gachagua. Ruto no chiwo lendo makamano kendo lero moko kuom okenge makoro giseyiere kaka jokanyo mag riwruog Kenya Kwanza mar chopo kare lek margi mar biro telo ne oganda jo Kenya. Ripota marwa Chris Owino miyowa ler mar wachno. E kar jot mar jalup jatend piny William Ruto yamo mayom kudho bendera mar piny Kenya kod mano mar riwruok mar Afrika ma ugwe fwadhore to kombe nyilni kapet makwar bende opedh. Ranyisi makende ni kawuono ok en odiochieng' moro amora kaka pile. Lendo ma johera mag Kenya Kwanza kod jopiny osebedo karito gi liyo kuom thuolo mar seche mohewa 17 mokalo gikone ogol. William Samoei Ruto olando jalupne e ng'wech mar laro kom maduong' ma pacho kae e yiero mahigani. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Kaka ranyisi makende ni ne ok en lalruok mayom e manyo jalup William Ruto, Senator Tharaka Nithi Kithure Kindiki ma en achiel kuom jotelo ariyo mane iparo ni dhi teno Ruto e yiero mabiro ne ok oyuoro e romo makawuono. A forthright Kenyan, a Kenyan of great standing, a lawyer par excellence, our former Deputy Speaker of the Senate, and the man who defeated that fellow called Ocampo, the current senator of Tharaka Nithi County, who is not here with us now. Jalup jatend piny owiro Rigathi Gachagua kod puoch mogundho kaka jatelo mapache liw, jatelo man kod chung motegno, jatelo man kod lony mararieya e weche mag ochumi, ohala, telo kaachiel gi siasa. An astute debater with prodigious persuasive ability, a fantastic grassroots mobilizer,
a disciplined and tireless political operative. A successful elected politician and business person, a principled politician of tremendous resilience and resolve, a fearless fighter for the right cause. Ka ogolo twak mare marie gi lemo mar teno Ruto e yiero mabiro, jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua opako Ruto kuom keto yie mare kuome kendo singo matimo duto manyalore mar miyo kweth mar Kenya Kwanza loch maduong' e yiero mabiro. I know there are many in our alliance who are qualified for this position, and any one of them would have been up to the task. Your Excellency, our Deputy President, the trust and confidence you have shown in me is a privilege, and I'll do my very best to live up to those expectations. Thank you, Your Excellency. I will not let you down. I will not let the Hustler Nation down. I will not let the people of Kenya down. Jodito mamoko mag Kenya Kwanza orwako gwelo mar Gachagua kaka jalup ogai margi William Ruto. At the very outset, let me take this opportunity to congratulate Rigathi Gachagua, who will now deputize William Samoei Ruto in our quest to take over the leadership of this country on the 9th of August, 2022. In the event, and we will form the next government, do not allow your deputy Rigathi Gachagua to be humiliated, both in character and person. Do not allow what you went through the last 5 years as William Ruto. Don't allow. Kaka yo makende mar chulo jumamine kuom koso yudo lemo mar jalupne, William Ruto osingo mar keto tenge migepe 10 mag piny owacho mare ne wakeini, gino manenore kaka yo mar keto ombulu mag wakeini e adita mare kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Let them not tell us that the running mate, because it's a woman, that is sufficient or they are ahead of this team. It's not one position that will make meaning in the question of gender equality. It is the numbers that we are looking for, and therefore your position of 50% cabinet is very welcome, and I congratulate you for taking that position. Mae ot majalup jatend piny William Ruto osedakie kuom thuolo mar higni 10 mokalo kaka jalup jatend piny Kenya mar 12. Ruto owacho ni jatelo man kod chia, mbi kod lony mar dak e odni ka jalup jatend piny Kenya mar 13 en jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua. Adier mar wachno dhi ng'ere tarik 9 dwe mar 8 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Ramogi Chris Owino sebedo kaluono wachno are odiochieng' manyoro nyaka chunyo tieno kama bende ne pod nitiere geno ni idhi land wach makamano kata kamano leno no wayudo odiochieng' makawuono kamano nya Chris Owino kuom tich makare. Koro twang'ie wach machielo ni gikone Rigathi Gachagua moyier kaka jalup William Ruto e ng'welaro kom jatend piny Kenya. Rigathi Gachagua yangore ni pod ok obudhe thuolo matelo kata doko ni en kod mbi mano ma odonje paw siasa masani okete lemono. Rigathi Gachagua to en ng'anya kora mungajwa. Sani koro ganda jo Kenya rango koni gi kocha mar ng'eyo nonro mare. Rigathi Gachagua man en jaod bura ma Mathira en owad gi mose nindo mane en gavana machon manyiri Nderitu Gachagua. Rigathi Gachagua no nyuole higa mar 1953 e kaunti Manyeri. Ne osomo e skunde sekondar mar Kianga. Higa mar 1988 Gachagua no sidhi kod osimbo mar rang'iny mar digri e mbalariany ma Nairobi e weche siasa kod lony mar somo dhok mopogore opogore. E higa mar 2000 Gachagua no chuone kondo kendo bang' tieko somo mar weche mag telo e apise piny owacho. E kind higa mar 1989 gi 1990 e bwo tenda mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi, Rigathi Gachagua no owal kaka jalup jagore migawo mar weche ma pachuka.
E kind higa mar 1990 kod 1991 nowale kaka jamany loche bad migao ma jolweny kendo en nobedo e apis jatenda piny owacho. Kaluwore kod tije maber e kind higa mar 1991 kod higa mar 1993 ne owale kaka jating ndai ma jatend jotija piny owacho. E higa mar 1995 nyaka 1996 Gachagua nowal kaka dio ma Kakamega, kama bang'e nodare motere nyaka Laikipia kaka dio e kind higa mar 1997 nyaka higa mar 1999. E higa mar 2001 e higni mogika mag tend KANU nowale kaka jating ndai mar Uhuru Kenyatta mane en jatend migao maten nanga, kama bang'e ne gibalo e winjruok kod Uhuru e higa mar 2006 kama kae to nodaro dhi tiyo kod owadgi Nderitu Gachagua mane en jaod bura mamathira kinde no. Bang' tiyo e piny owacho kuom thuolo madirom higni 7, Rigathi Gachagua nogwe tao modok timo ohande manoyaw higa 2000 mar Rido Group of Companies matimo ohand lope, udi, mwandu mag bao kod mamoko. Rigathi Gachagua nowinjore malach e higa mar 2017 bang' tho wadgi Nderitu Gachagua mane en gavana Manyeri, kama bang'e nokawo tend siasa e anyuola mare, kama bende notemo kawo kare kaka gavana Manyeri. Kata kamano noduogo loko pache molaro kom kar chung'od bura mamathira e bwo tiko ma Jubilee kano obedo jaloch kod ombulu 49,628. Nyaka ne yiero osebedo osiep jalup jatenda piny Kenya William Ruto Mangita. Gie thuolo ni tich koro yudogi kanyakla, kendo sani en kod ting' mar manyo kendo sero mbulu ne William Ruto kakoro to gimenyo kawo loch mar piny Kenya. Tunataka huyu William Ruto akichukua kuwe na mkutano ya vijana wakipanga pia vile watapata mali waweze kuendesha mambo yao. Kwa Ramogi kapod wan mago e wechego mag siasa. Oganda jo Kenya mawuok e counties mopogore pachoka ogolo paro mopogore wilendo mar Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto kabende gidhi e yiero mabiro. Kaka Judith Omondi ko lero, oganda mokorwako kang' makamano kama moko to onyiero wachno mokalo. Lendo ma oganda jo Kenya osebedo karito gikone to ni okete ler. Yango Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto motelo ne yiero maduong'. Oganda jo Kenya omedo chwalo pachgi. Jotelo mag kweth Azimio la Umoja bende okodong' chien. If you ask any Kenyan about Rigathi Gachagua, they will tell you about his unexplained wealth. They say they believe in Mama Mboga, but it is now turning out that the Mama Mboga is Rigathi Gachagua. It is nothing to go by to the race, but he has prettily, as a wise person, signed off without being criticized. Mombasa moko kuom oganda koni ne gin gigeno kuom Mudavadi kata Kindiki mawelo gowe oko wach moduongo chunygi ahinya. Wamedunisha sehemu ya Western Kenya na kuwaonyesha ya kwamba hawana mahana, na hiyo imetupea nafasi bora mwafaka ya kuenda nao kumpigia Raila Amolo Odinga kura kwa mpigo. Nilikuwa napendelea achukue Kindiki, mtu ambaye tungeona kweli anatajaribu kuunganisha Kenya bila kuegemea upande wa ukabila. Moko Muganda mawuok e kaunti ma Kisii olero ni kata obedo ni negi paro ni Ruto biro yiero Silvanus Osoro, pod gibiro yie gi duoko ma osechiw. Tulikuwa na matarajio ya kuchagua mheshimiwa Silvanus Osoro, Kithure Kindiki na Gachagua. Lakini kwa sababu amechagua Gachagua, tutakuwa nyuma yake kwa sababu Gachagua pia ametoa msaada wa pesa katika chama yetu ya UDA. E kaunti ma Machakos moko kuom oganda no yie to moko kwedo duoko makamano. Gachagua amekuwa akiwa mwaminifu na amekutana na yeye muda mrefu. Ana historia nzuri ya kuwa katika serikali ya Jubilee na hata mbeleni akiongoza. Kwa hakika sasa UDA imeshika mwelekeo kabisa. Kulingana na vile naona, huenda Ruto akapoteza kura mingi kwa sababu ya kuchukua Rigathi kama running mate wake. Rigathi sasa hii ako na kesi, apatikana na billions of money that he cannot prove. Moko kuom jodake kaunti ma Nakuru to wacho ni gin gi kuom jalup jatend piny William Ruto
miyo gimoro amora ma owacho gin gi geno ni en kuom ber mar japiny. Imani yetu iko kwa Deputy President Bwana William Ruto. Na vile amefanya uamuzi, sisi tunakubalia naye sababu hatukutaka kujua atachagua nani ama nani. Oganda jo Kenya koro rito mar ng'eyo kaka siasa dhi ringo bang' Ruto yiero Rigathi Gachagua. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro mugo ng'ie mago bende koro tucho riwruok machielo mano mar Azimio la Umoja. Kama josiasa mane riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance county ma Migori koro jiwo josiasa wetegi mondo ket maino margi siro Raila Amolo Odinga e manyo mbulu mopogre kod siasa mag mieno chilo kuom jogo magilerogo. Jachung' kod duond bura mar UPIA Party Edick Anyanga malaro kuom kar chung' od bura manyatike okwayo jo Migori mondo onen malong'o ni mar kweth josiasa moko koro wuok oko mar mieno jowetegi ni gin jokweth mar Kenya Kwanza ka dieri mar wach en ni gin jokanyo maiye mag Azimio la Umoja. Wan wachung' tok Raila Amolo Odinga 100%, kendo Raila Odinga na support mobe wan go kendo mo support kaka president of the Republic of Kenya come 2022 this year. Mheshimiwa Anyanga onge ngimane e parliament kendo oko ni ok en ng'ama inyalo ng'iew gi ng'ama iluongo ni Ruto. Kendo ningo bed gi luor ne jo Azimio la Umoja e party man be chungo miluongo no UPIA mane Azimio la Umoja. Oko ningo bed ng'ama koro wuoye propaganda mondo oketh go nying jochung' wetene. Onge ng'ama Ruto man gi order. Onge kuma Ruto osepenetrate nyatike. Onge kuma Ruto osepenetrate Migori. Migori is intact, nyatike is intact, and nyatike te en mar Raila Amolo Odinga kaka president margi. Nyakoro mugen dakika 17 bang' sa achiel ma midhiambo chenro en ratilo medo kelo ni weche go manyien mag motuche pacho ka gwenge wato kod bombewa ka bende wakao yweyo ni e okang' mokwongo to kapok wadhi e yweyo we ang'ie moko kuom ote magi bende naed mar paro ni wantiere live e Facebook mano Ramogi TV kang'io mbui kanya no wuod Minotieno wacho ni winjo maber ka intiere lela kanya Mkago Migori County ka bende wacho kanyo engineer Lazaro Kanyambok bende nyiso wa ni koro Raila Odinga mano jatenda Azimio la Umoja mondo mikoro oyier ng'ama miyo mano pach Lazaro Kanyambok kwano magore sani en mar kwan kata numbers kakiluonge kabenda neno kiwacho kanyo ne kata kamano kik giwitoko wachno mar Kalonzo Musyoka kindi wacho ni mabromiyo kwe bediero kama na inya engineer Lazaro Kanyambok kuom golo pach nyakoro mogi bedo thuolo mal golo nwa pach nyiswa ni inti parango kaluore kod yiero no mar Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto e yiero mabiro. Fredi Nyakwar Nyasiaya wacho ni entie dala mar Papundi bende okete mana kera Ramogi TV. Bella Pepo wacho ni no maler Cleophas Agunda bende nikere gwenge ma Western Kaimosi ka bende Katis Otieno wacho ni Bondo Ramogi chopeyo makare. Pito kumunyisa kanyo ni jalup ker osetieko yiero koro ki papo dong ne Azimio la Umoja kendo wacho kanyo ni jo Azimio koro babu winjo oyier mar yek mokalo mondo kik ywak bedie riwruok mar Azimio kama na pito kuom paro marino makare. Ivan Sokoyo bende wacho kanyo okete mana kera Ramogi TV ka bende wacho ni omora ni odhitimo penj mar KCSE Sigomre secondary wakwayo ni hayo maber Ivan Zero kamano kuom kete mana kera Pastor Mondi Otiche mano mar gemo nyinyo wacho kanyo ni ginen Ramogi TV kar gin gi Sara mano kanyo nyaseme gi ologi kete mana kera Ramogi TV nyakora muga juang med nyiso wani to into pachie nango kaluore kod yiero mabendo timo odiochieng' makawuono motim gi jalup jatend piny Kenya William Ruto kabendo yiero Rigathi Gachagua kaka jalup mare e laro kom tend piny Kenya yiero mabiro kete mana kera Ramogi TV pod duoko dweche go mathoth mana bang' dakika machuok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor imedo kilo 10 nikech kimedo kilo timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Under the high patronage of the President of the Republic of Kenya, the city of Kisumu will host the 9th edition of the AfriCities Summit from the 17th to the 21st of May 2022. Several thousand participants, including 3,000 local officials, are expected to attend the summit. The theme of this edition is the role of intermediary cities of Africa in implementation of Agenda 2030 of the United Nations and the African Union Agenda 2063. Register today on africities.org and join the summit in Kisumu from the 17th all the way to the 21st of May 2022. Machiegni kendo nyakoro moga jwange chenro maratilero kamano kuoma medo kite mana kai Ramogi TV kwa dhi mbele kod wechego manyiena pod wakete mane wechego mag siasa kamogai marazimio la umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga no bedo giromo mar siasa gi jodake county ma Nairobi. Eromo no Raila no bage alap makamu kunji no medo jiwo godombi mare kabende osingo biro lando jalupne kapok thuolo ma ochiw gi IBC okalo. Eriko Wenga no chopero mono kendo miyowa ler machal kodma. Koro wenge duto mag jo Kenya ng'iyo od romo maduong' mar KCC kiny kuma Odinga biro lando jalno mabiro chiedho kode kaka jalupne e yiero mar dwe mar 8. Uliza nitangaze running mate yangu, sio? Nimeangalia hali ya anga na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town KCC nitatangaza sawa. Rakamano dwaro mar fulo jalno ne okwako romono ka bende jotelo mane oyuoro romono ne sundo mondo Odinga ful mana ng'at mamiyo kaka jalupne. Aba, please make sure you give us somebody with a reform agenda. Na tafadhali baba, sisi kama wamama tumeahidiwa kwa muda mrefu sana, and on behalf of women of this country baba, tafadhali baba, angalia wamama na mkono mzuri. Odinga gilange no nyiso geno mar yombo e yiero mabiro kendo ko Ruto pacho awiye. Timu ni moja peke yake, farasi ni moja. Ile timu iko na kiongozi mzalendo anaweza kuchunga mali yetu. Ni timu Azimio ikiongozwa na baba Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 mwezi wa 8, si nyinyi ni jeshi la baba? Muamke asubuhi na mapema ndio tuseme the 5th PO Box State House, PO Box. Tumfundisha yeye ile mafunzo ambaye nashinda yale tulimfundisha Nyayo. Tunataka hiyo uchaguzi ikikwisha aende kabisa, rudi kwa nyumbani kabisa. Sitigo bende Odinga no dhialo jotelo ma odwaro mondo jopiny obi olutne mbulu dwe mar 8 e county ma Nairobi. Wanne hapa hawa ni majamidari yangu hapa Nairobi. Nairobi tunataka kuanzia governor na naibu wake, women rep,
na seneta yote ya Azimio. Seche makoni kwano mana seche manok kende to Odinga bro fulo jalno mabro biro jalupne e yiero maduong' aboro. Odinga kod Lange e romo ma Kamkunji kawuono nowacho ni gin kod geno ni ok jowadgi ma Kenya Kwanza ok bi nyalre kodgi e yiero no ero. Eric Owenga, Ramogi TV, Kamkunji, Nairobi County. Nyakora Ramogi bende koro to waketo tenge mago mag siasa wang'e weche go mamoko kama jo ohala kawuono noyudo thuolo mokwongo mar timo ohala e chiro ma Kibuye bang' higni 2 chakre ne lor chiro no. Jo ohala no ochopo e chiro no mar uso mwandu mopogore opogore. Kata kamano kaluwore gi jo ohala go, jonyiewo pod ne nok kipimo kod kaka ne chiro no chalo e kinde mokalo. Jo ohala go jowacho ni nok mar jonyiewo dibed ni obedo kaluwore ni ji mathoth pok ong'eyo ni chiro no koro to oseyaw. Giko piny owacho ma Kisumu mondo tim lendo ne jopiny e wi yepo mar chiro no. Mokwongo aduogo erokamano ne Profesa Nyang' Nyong'o kuom tiyo matek ma ji oduogo e chiro mar Kibuye. To kata piny tek kamano, chiro to pok oduogo e wang'e nikech pesa tin. Ok en congested kaka pile. Pod waneno ka boring ng'eny. Koro wan wakwaya Nyasaye ma mondo oyie mondo chiro o pick up. Ang'e ni e ndalo mabiro ko pick to wabro dhi maber. So far pok odhi maber ahinya because we are in a new market. Koro watemo kwayo jowa manyiche wan godo e chiro makocha ni chiro kel koni wan kama ber. We want to congratulate our governor kecho keto wa kama ber wan e tipo. Wan gitaya wanya uso 24/7 komiwa chance mar uso kamano. Koro watemo kwayo kastembe wa ni gibi koni chiro sani ni koni gimora amora ni ka. Nyakora Ramogi kapod wan mane weche go motudre kod ohala kwan mar nyamburko manonyiew higa mokale pachoka no medre kod 14.2 bang' bedo kod luar higa mar 2020. Kaluwore kod kwan mochiw kod duolo no mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS, oganda bende nonyiew apiko moinga 291. Kamano en medruok machiegni nyadidek e thuolo mar higa achiel no. To mana kaka jafwambo marwa Edwin Okoth mana ng'iyono wacho go mag ohala leronwa weg nyamburko to koro ni kod pek mokalo bang' nengo mar modhi magitiyo go chopo malo moloyo ndalo duto ma mwandu no oseusi e pachuka. Ketwangi kwan mane ogol kod bad migawo magolo nonro mag kwan mag piny owacho KNBS yango ni jo Kenya ne onyiewo mitokni maromo 107,499. Kamano en medruok mar 14% kopim kod mitokni 94,128 manonyiewo higa mar 2020. Kata kamano, kwan no pod tin ne mitokni 109,751 manonyiewo higa mar 2019 kane midhusi mar korona ne pok orocho yuto mag oganda mathoth. Kwan mag apiko to nomedore chiegni nyadidek nyaka 291,553 e higa mokalo. Medruok e kwan mag nyamburko koro medo wich bar ne piny owacho mondo med gero nderni mane omedore kod 2% kende kata kilomita 21,000. Weg nyamburko mamedorego bende sani ni kod wich bar kaluwore kod medruok e nengo mag modhi magitiyogo mane oidho kod Sh22 e lita achiel mar petrol ka diesel to ne omedore kod Sh14 e thuolo mar higa achiel no. Pekno pod medo mana neno kama duol matayo nengo mag modhi mag nyamburko kod teko sitima EPRA ne olando ni nengo mar diesel kod petrol omed kod Sh5 e dweni. Ma kore nengo mamalo mogik ma jopiny dhi nyiewo go mwandu no. Kama Nairobi dhi nyiewo lita achiel mar petrol kuom Sh150 gotongla 6, Kisumu Sh150 Migori Sh152 gotongla 2, ka Homa Bay to dhi nyiewe kod Sh151 gotongla 4. E dala mar Siaya, petrol koro iuso Sh150 gotongla 9. Diesel ma ithoro tigo kod mitokni madongo mating'o osigo kod jowuoth bende koro idho kama koro Nairobi use Sh131 lita ka lita. Kisumu Sh131 gotongla 7, Migori Sh133 gotongla 4, Homa Bay Sh132 gi Simon, ka Siaya to iuse Sh132. Medruok makoro miyo jogo matimo ohala kod modhigo winjo pek. Chuno ni kata I used to wake up maybe at 6 in the morning. Chuno ni nyaka ng'achiew so chiko mondo at least hustle my way out. Ayudo ata mafuta kama ni 2 liters mondo kelna gimoro at least anyiewo kata mogo kadogo de ot mondo nyithindo cham. Mane kaka cope up gi life nikech
maybe nitie jok man gi side hustles magi neno to wan kaka wane pap ka yudo ka hustle our way out through this border okay any other thing to yudo ka most of the pikipiki gi okaw gi on loan form koro ng'ani yudo fight through fuel koni to koni bo fight through lo koro yudo ka ngima tek familia bo rite koro yudo ka majority yudo ka ngima tek negi sana medruok e nengo mag modhi mag nyamburko koro nyalo medo pek man ngima ma osebet ka idho chakore higani. Geno koro en mana ni kata bed ni modhigo nyalo bet matek ng'iewo, ok gibi bedo manok kaka ne otimore dwe mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mogadhi nyake kaunti ma Kiambu kamobila ma Kiambu timo nonro ewi nek ma japuonjre moro makar tiegruok ma Kenya Institute of Mass Communication. Mano kanyo ringre japuonjre no ne okwanye kowiti e bungu moro manie gwenge ma Buriria e luora mar boma ma Kiambu. Ringre japuonjre no manyako ma jahigni 22 ne okwany gi jogo mane kadhe bathio kendo ne en kod adhonde mag pala e ng'eye. Ringre japuonjre no bende koro notere kar kano ringre kanonro koro dhi nyime ewi nek ma kamano. John Wanyoike ma en achich ewi nek no yangore ni osemaki kendo bila pod nono mamoko ariyo. Umeuawa ukatupwa karibu na kwetu. Tumestuka sana, tujasikia kitu kama hiyo, hatujawahi ona kitu kama hiyo kwa hii pande ya Bureria. Ni kusiaga tunasikiaga mahali pengine, lakini huko tumestuka sana. Sasa ndio tukachukua jukumu tukaitana kutoka kwa polisi. Kitu yenye imesababisha kifo siwezi jua juu ni kama ameletwa huku. Hakuna community, hakuna mwenye anamjua, hajulikani hapa. But kwa hii area imekuwa kwa haraka sana. Tuko na rentals mingi sana, tuko na wakaaji wengi sana. Ni kama sasa ward, hii Bureria ward inakaa kama ward saina, si ward, but community ni mingi hapa Bureria. Na usalama, acha niseme usalama kwa hii Bureria tunaomba iongezewe kidogo. Nyakora mogaduogo nyake mago mag siasa kama wayudo ni koro to en wich bar mar ne jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga mar walo jalupne. Raila kiny no land jalupne kind ji adek manyocha osemiye gi aput manyocha konye manyo jalupne. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga koro lero jatend Wiper Kalonzo Musyoka ne orem ma okoteno Raila e limbe mare makamu kunji. Gino makoro kelo penjo mathoth ka odong' seche manok to ilando jalup Raila Odinga. Jore mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance nigi sironyo mar ng'eyo jalno madhi bedo jalup Raila Odinga e ng'welaro komten piny Kenya. Raila owuon osingo ni lendo makamano dhi golo wuok tich tarik 16. Halo, nimeangalia hali ya anga na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town KCC nitatangaza sawa. Lendo makama Raila chiwe kampen mane obagi kamkunji bure Nairobi manambang milome ne riko se chiu geja chiu wache lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance makau mutwa. Tunaruka juu. Aput mayando chuoge ne dayo dho jok malaro lemo mar jalup Odinga nyocho sechwa list mar nyinge adek ne jatelo no mondo mi okwany ng'ato achiel e kindgi. Nyaka sani nyinge ma ilieko ne nie listino oriwo koda Peter Kenneth, Martha Karua e kod Kalonzo Musyoka. Jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka osebedo kasundo mondo mi lemono e kendo jogo ma otene bende wacho ni ene ma oromore gi lemono maka ok kamano to onyalo kata balo. Motelo ne chopo kamkunji romo mar siasa, Raila ne obedo kod romo gi jodito mag Azimio moting'o Martha Karua, Peter Kenneth, Peter Munya kod Charity Ngilu. Mak mana ni yangore ni jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka to ne onge romono. Gikone ne okonene bende e romo mar Azimio la Umoja kamkunji. Highway, baba anaweza, African Union. Jokanyo mag duond bura mar KANU bade mama sawa mar Kenya bende osewuok oko mar yango ni gisiro lwedo Martha Karua mondo obed jalup Raila Odinga. Madhi ataro mar dwaro mar jatend KANU Gideon Moi nyocho oselando ni gin gisiro lwedo Kalonzo Musyoka e lemono. We support the candidature of Martha Wangari Karua to the post of the National Vice Chairman wa Deputy President wa Azimio.
na sisi zote tumekubaliana namna hiyo. Negwo Martha Karua romo makam kunji moko kuom josiasa ne onyiedhore oko ka kwayo Raila Odinga mondo chiw thuolono ne Martha Karua kaka jalupne. Sisi kutoka na Kikenya tunakuunga mkono, uko na wanaume na akina mama, uzidi uendelee mbele. Raila tosha, Raila tosha, Martha Karua tosha. Sisi kama wamama tumeahidiwa kwa muda mrefu sana. Let it be a woman. Let it be a woman. In Jesus' name. Peter Kenneth bende osebedo ka geto lemono mar bedo jalup Raila, to pod oko wuok oko sundo ni nyaka en mondo miye lemono, mak mana ni en bende otiyo koda piny mar manyo sir lwedo. Tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote ziende kwa Raila Amolo. Dibed ni Raila Odinga dhi winjo kwayo mar Kalonzo Musyoka kendo yiere kaka jalupne, kose Martha Karua dhi bedo miyo mokwongo e lemo makamano, to dibed ni kwan manie bwo mesa omenyo nying Peter Kenneth kama giduto gin ting' mane wi Raila Odinga ma jopiny rito mar yango ka duol mar IEBC medo kwano ne seche mar timo kamano. Wich bar mar Raila Odinga ni godo en mar yiero ng'at achiel e kind jokanyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka ok okelo pogruok moro amora e riwruogno endo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Have doodles taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo nyakona mungaji wang' ma koro twang'ie mago ma koro tucho e pau tuke kama tim Kenya loyo midila bore odiochieng' mogik mag tuke jogo man kod pek mar winjo mong'ere kaka Deaflympics e boma ma Caxias do Sul e piny mar Brazil. Elkana Rono nolo midila mar goldi e ng'wech mar mita 800 ka jaloch nyadiriyo tuke gi Simon Kibai bende noloyo goldi e ng'wech mar mita 5,000. E ng'wech mar wakeini mita 5,000 Gracie Kendagor oloyo midila mar bronze bang' ringo kuom dakika 18
gi nyiri 16 ng'wejno mano lo kod Sarah Elise Ruokonen ka thuolo mar ariyo no kawo kod Lourdes Jerez. Jo Kenya Beryl Wamira, Linet Wanjala, Sharon Bito kod Pamela Tieno duto maringo ng'wech mar 4x4 noloyo midila mar silver ka kind yawuowi e ng'wech mar 4x4. Jo Kenya mokawo midila mar bronze Sharon Jeptarus kaachiel gi Rebecca Mitiko noloyo midila mar silver gi bronze kaluwore gi ng'wech mag mita 800. Upatie opong enda. Ile matiko na nani? Machielo nyakoro Mogajwang Muridhi gi Tau maja higni 9 kendo tugo ne tim mar Limuru e tuke mag golf jaloch mar tielo mar 7 mag tuke Safaricom Golf e kinde nyithindo mane obagi lap ma Karen Country Club. Gitau mantiere grade mar 4 e sikund primar ma Thika Road Christian School no yudo points 39 kendo bedo jaloch ka tuke mag nyiri. Rihini Shama tugo ne tim mar Vetlab Junior Golfers no yudo loch gi points 77. Tuke gi kind nyithindo biro dhi nyime tielo 7 pod odong kapok joloch tielo duta 14 rado e lap ma Vipingo Ridge dwe mar 8. Tielo mar 8 mag tuke gi ochomo Nyali Golf and Country Club e county ma Mombasa tarik 21 nyaka tarik 22. I liked the experience today because we played with I played with many different people, and I really appreciate the Safaricom and US Kids Golf for organizing this tournament. The tournament today was very nice. I actually tried to give it my best, and my experience was very nice. This is not my first time to participate in the tournament. I've participated in the NCBA, US Kids only, and other tournaments. Nyakoromo gimane makelo agiko mar okang' mokwongo mano mar weche gi manyien. Erokamano kuom kete mana kera Ramogi TV chenro mar atilo okang' mokwongo. Kendo erokamano bende kuom ote ni misechwale studio kae jomogo manientiere mbui Aino Sinzi Aroko, Bella Abepo, David Mali, Minzonia, Maina Restafara, Cleophas Agunda, Robert Onyango uduto kete mana kera Ramogi TV. Kate ote machuo kanyo Nyasuba kantiere Sond wacho kanyo ni Ruto oyiero koluor gi pache oyiero mana gi pache kod osiepno magin godo gi Gachagua to kata kamano owacho kanyo ni okokao pach jopiny. Ramogi TV maneno mano Victor Onyango mano kowuok Raila kendo kowuok Bondo kwacho ni Raila emoromo gonyo Ogola Sami bende wacho kanyo ni entiere Agiri Island kendo girito lendo no makinya tim gi Azimio la umoja kotenre kod jalar Comtend piny Kenya giriwro na kwa Ramogi na nyisi ni okang' mar ariyo biro mana bang' ma kendo kang'iyo bade kocha mar studio aneno ka VOJ osekoreo makare ka en gi wende Duncan Ojwang kanyakla kod doyo wende gidhi ng'iyo ni to lendo mano otim kawuono giduon bura kata riwruok mar Kenya Kwanza kamane gilando Rigathi Gachagua kaka ng'ano mabende dibedo jalup William Ruto e yiero mabiro madwe mar 8 ikelo lokruok ne duon burano oyo ket mana wang'e nikech duoko ntiere twak no mabendo saikeyo makare gi VOJ. Nyinga Lydia Okeo ka jaloko marwa en Belinda Dhiambu kete mana ka e Ramogi TV riti masani. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima